Ramogi jwang machiegni cheno mar mbako romo koro chako sani okinyi makawuono okinyi majaber okinyi iwacho ni maen odiochieng'no mar hingo kendo kata mar dhialo odiochieng'no mar hera kamoro amora ma intiere warwakni machiegni okinyi makawuono chenro en mar mbako romo wamosi kanyo ni Happy Valentine's Day kamoro amora ma intiere nyis hera weche hera wacho ni kitimo gimoro amora time gi hera mathoth ahinya kata ka en hera matin kipidho kodhi moro gi hera moro bende iyudo ka obedo gimoro maduong' ahinya kendo malach arwakni machiegni chenro nyinga Cleophas Oluoch odiochieng' makawuono kata kodok ni chieng' hera ok wadhi mako weche hera ahinya to bende wada mako wechego bende manyabedo ni ihero nikech en chieng' Valentines koro nikech bende nyabedo ni ihero siasa kata ihero weche moko bende matimore alwora mari wadano tude achiel kachiel kodi kochako sani nyaka orom kanyo saa 5 sa osekalo dakika 29 tok saa 3 mar okinyi kama bende wakelo ni chenro mar mbako romo sani koro wadagoyo mana mbaka mwagoyo okinyi makawuono en mbaka machiegni kodhod chunyi nikech in bende jahera mar Ramogi TV okinyi makawuono wadango chal mar siasa pachoka chal mar siasa pachoka ochal nade gik mage mantie monyalo miyo pek gik mage ma osebedo kacha katimore nyaka sani mage mosemako wangi mage ma ok omori mage ma bende omori to ma ok omori ok gimori nango to bende mamori nyaka ikonwa ni into imor nango kotenore kod gigo ma bende osebedo kacha katimore tudi kodwa sani nyaka ngorom kanyo saa 5 mar nyango SMS line wen ari adek auchiel nono Facebook wantiere live Ramogi TV ka YouTube bende wantiere kacha Ramogi TV nyakwa Ramogi jwang koro chako twak sani to mana kaka naselie kuni bende iseneno kati mbui meko mag Ramogi TV wantiere kod welo to bende welo montiere god wantiere kod jo siasa machiel en jaod bura mauriri mano narebo Mark Nyamita kama chielo bende odhi bedo kod ja siasa moko e kaunti ma Kisumu mano Sospita Obungu ana chako kod achiel kachiel ka intiere kaunti ma Kisumu Sospita amosi ni oyawre Kisumu chewe yo machalo nade en chieng' Valentines aneni kirwako yelo red cha irwake bang' kipindi machiegni Ero kamana inya wadwa Cleophas okarwako yellow ma en orange kawane boma ma ma en orange ero gikore ya kanyo kawane boma ma Kisumu County wachio maber kabisa kendo waneno ka yamo kudho maber ahinya okinyi makawuono Waswahili nowacho ni asubuhi njema usiku njema asubuhi njema awacho ni piny chakore maber kabisa kendo wamor ahinya kaka Kisumu wacho ni siku njema huonekana asubuhi ero kamana ahinya to nikech kawuono en odiochieng' mar hera yiena mondo akaw odiochieng' makende kata mondo ago erokamano ni Nyasaye kuom miyowa teko odiochieng' to aoro ote makende ne jaoda mahero kabisa gi chunya morita momiyo antiere kaka chalni taoro ote kendo ne famili mara kendo achaka oro ote ne jokondele ward duto mosebedo kochung' koda erokamano wagoni erokamano ahinya kuom ote ma bende yoro mago ote mag Valentines nyakwa Ramogi jwang imbe kama intiere karkacha gik mage maponono bende intiere go ote mane ma intiere minyakwayo nego ng'ato kamoro amora ma intiere ang'wa chak twak okinyi makawuono ka wantiere kanyo kod Sospita kendo Sospita kantiere kaunti ma Kisumu wada mana mondo mi wachak twak ka warito jaod bura ma Uriri mano Mark Nyamita mondo mi kango chopo mondo adhi nyime kod twak kama wachope nyaka sani od bura kor yawo mana achiel kuom weche bende mwaloso odiochieng' makawuono ka yawe bang' yweyo mag thuolo malach en gik mage ma igeno ni ponono od bura makoro duogo sani bang' yweyo mag dweche madhi ariyo nyalo bedo ni gik mage magirange mapek ahinya ka gidok e tiji koro yeye ka gintiere od bura kacha kai winja yo makare daer mondo mi lernwa ni nyaka sani ka jod bura bende koro yepo kendo gidok e od bura yanga gik mage ma igeno ni ponono gidhi bedo ka girango kendo gidhi miyo pek ago erokamano Cleophas yiena mondo awachi ni kaka jo Kenya gi sani kaluwore yore mag uchumi geno mara maduong' kabisa kaka ja Kenya machulo shuru en ni mondo jowa ma wayiero kendo watere od bura mondo dhi representwa kaka members of parliament tijgi maduong' ni ka gidhi od bura to nego bed ni ka gisechopo od bura to gitimo oversight role maduong' nego bed ni gitimo od bura to gitimo legislation gikalo chike motegno manyalo konyowa kaka oganda to giwacho weche ma kata dwach jopiny omiyo ahero mara kawuono ka iyawo od bura
en ni daher mar neno wabunge wa ma wayiero kendo wageno kanywago ne ombulu e yiero manyokalo higa mar 2022 dwe mar 8 ni gima duong' monego bed ni gitimo en ni ka gidhi od bura to onego bed ni giserve interest mar jopiny nikech chik mar Kenya wacho ni wayiero ng'at achiel mondo odhi representwa nikech kaka koro Kisumu County for example Kisumu Central wantiere gi MP marwa miluongo ni Dr. Ron waduto jogo manogoyo ombulu wanyalo chopo 1,100 to gi 30 1,130 ok nyal bedo od bura waduto koro wayiero ng'at achiel to ka waseyiere to wamiye teko mar mondo mi odhi owach dwachwa e bunge miyo gi kawuono nikech ya od bura uchumi mar piny Kenya sani ok ber miyo an dwaro mara ne wabunge wa ma Kenya duto te koriwore the majority and the minority en ng'iyo ni to interest mar jo Kenya nyalo bedo nade sirikal ma wantiere godo mani e loch gi sani ma luongore ni Kenya Kwanza en sirikal ma osewacho gik mathoth kabisa ma jopiny ne ni kod geno ni gigo ne nyalo timore to kaluwore gi kaka gik moko osebedo gi sani dwach jopiny kendo gineno ka onge gima osetimore kata achiel motegno weche mag chiemo ma dhano tiyo godo ne basic commodity yudo ka nengo mag sukari ni malo nengo mar mafuta taa ni malo nengo mar fuel ni malo nengo mar gas ma dhano tiyo godo e udi gi sani ni malo to nengo mar mogo ma dhano tiyo godo pile kaka basic commodity bende ni malo miyo daher mar kwayo wabunge wa ni moloyo siasa matindo makoni koda kocha giringo e od ker gi mosruok ma ok nyal kelo konyruok kinde masani ka giyawo bura to gima duong' monego gitim gipenj sirikal mar Kenya Kwanza ni to ndalo manyie gikawo loch en dweche 6 gi sani nyaka nye gikawo loch ang'o ma giseketo motegno manyalo konyo oganda mondo idho mar ochumi oduog piny mondo japiny Kenya oyud kaka nyalo yudo ngima gi dak maber nikech piny okosebedo mayot mondo mi ket chiemo adek e mesa odiochieng' mangima en gima tek dhano riyo gi chai chakre okinyi nyaka odhiambo jomoko koso kata mana yudo sukari ma ginyalo keto godo chai miyo Kenya ok ni kama ber mane kwayo manyalo kwayo wabunge wa ka giyawo bunge kawuono ni giket interest mokwongo mar jo Kenya ok their own interest mar dhi mosruok e State House e tielo mokwongo mano wachni kane koka oseyier jod bura kendo gidhi od bura gigo mane gi TWAK gigo mane gibedo kaka jod bura bende ne otimo tijegi mano kane pok gidhi yweyo no mar sikuku mar Christmas kod mano bende mar higa manyien gigo duto mane gitimo kacha bende iparo nitie thuolo mag dhi mbele kodgi koso gidhi yudo ng'ukni moro amora kaluwore gi chung' margi e yor siasa yiena mondo wach ni mokwongo chik marwa ma Kenya mane wapuodho 2010 nochiwo thuolo ne ratiro mar mondo wabedi kod sirikal ma wacho ni wan kod majority to kod minority omiyo minority marwa makoro telne gi party leader mar Azimio ma en Raila Amolo Odinga jowa manitiere minority duto te interest margi maduong' kabisa kaka jogo ma nitiere od bura en ng'iyo ni to sirikal manie kom masani bende otimo gigo manoseketo e singo mano e mokwongo maduong' monego bed ne timore omiyo gigo mane od bura okete mane sirikal mar Kenya Kwanza okete singo ka jo bura ne pod dhi mbele gi bura ka ne pok olor od bura kiyawo kawuono to interest mokwongo en ng'iyo ni to bende gigo manoseket e chik bende gitimore kaka onego bed ne gitimore mano gima onego bed ne dhi mbele e tijgi ma gitimo pile ka pile nyaka sani bende wadhi neno ponono ka nitiere kwan manok kata kwan mag jod bura mamoko manyalo bedo ni riwre kod kwethno mar sirikal mano kwethno mar Kenya Kwanza nyaka okinyi ma wantiere kawuono ka iyawo od bura ponono ka irango mano ng'ur mosebedo gi jogo mantiere kwethno mar Azimio ni ponono jatend piny Kenya tiyo gi tekone mondo miyo lomb jok moko mathoth mondo donji bende jo kweth mag jo Azimio manok e od bura dhi yudo thuolo mar timo tijegi e yo makare kata doko ne gin gi kwan matin yiena mondo anyisi ni in any developed countries pinje mosedongore ma mbele opposition imiyo thuolo margi makende mar keto sirikal manie kom tesre nikech ka opposition otho
to nyiso ni sirikal manie kom nyalo tiyo marach kod oganda magilok godo chike magalagala. Sirikal manie kom nyalo kwalo pesa mar oganda to ng'atno manyalo bedo gi dhok manyalo penjo sirikal kaka gitiyo kod mwandu mag jopiny e yo magalagala nyalo bedo maonge. Omiyo yiena mondo awach ne jo Kenya ka ginena kamoro amora ma gintie ni tim ma ker osechako timo en tim mane waneno chon ndalo mane waonge gi katiba manyien mar 2010 mane sirikal motelnegi gi mosenindo the late Daniel Toroitich arap Moi during the Nyayo era ne luongo ji State House to kawo pesa mag jopiny monego bed ni timogo development mane gin pesa mag CDF to nimiyo wabunge kik gibedo godo silenced mondo kik giduogi giwach gigo monego bed ni giwacho. Omiyo en responsibility mar any elected member of parliament ni ka odhi e od bura to nego be no discharge role mari maduong' kabisa mar oversight. To ka oseluongi momi mit belie e od state house kar od ker modakie nyiso ni ok idhi chung' motegno ne jopiny nikech koro dhogi konchiel opong' kendo dhogi monego bed ni wuoyo godo ne jopiny gi duol ma jopiny omiyi koro osebedo compromise nikech dhogi konchiel osepong'o mit belie ma omiyi. Koro pogruok bedo kanyo maduong'. Omiyo adwa nawachi ni chik wacho maber ni ng'atno mochung' makelo development ne jo Kenya ka oseyier mobetie kom kaka gisani ker ma William Ruto makoro nitiere kom kokalo kuom chik onego bed ni sani omiyo jo Kenya duto te development kata dhie State House kata ok dhie State House. Omiyo dhie State House an awacho ni ok en gima ber kaluwore gi dwacha nikech aneno ni ochalo na gi kido mane Moi timo chon mane oluongo godo jotendwa to koseluongo godo jotendwa momiyo pesa to koro gi serve mana their own interest ok interest mar the community. Awacho kamae ok nyal yieri gi jopiny ka gimi teko mar mondo mi idhi itinegi kendo iwuonegi gi duondgi to chopo kama koro in iwuon ikawo interest mari emiketo mbele. Mano awacho ni ng'atno matimo gimoro abilano en ng'atno ma aneno ka ogo against the interest of the community. Gima mi awacho mano en kamae kendo agombo ni winja makare. Kaka onagi wang'eyo maber ni moluor Raila Amolo Odinga kane pok owuok modhi e piny South Africa ker William Ruto ne biro Kisumu, ne obiro e tour mare mar Nyanza. Jakom Raila Amolo Odinga nokwayo oganda waduto ni warwak ker e yo makare kendo noketo okenge makare monyiso jotelo magwa ma wayiero kod ombulu ni mondo giyud thuolo mar romo ne ker kendo gibed kode kanyakla gi discuss kode weche mag development e pinywa mag Nyanza. Omiyo notask the governors wang'wen notask leaders magwa duto te ni gibed piny kendo giwinji. Tok mano nitiere gigo ma leaders wa ne present ne ker mar Kenya e State Lodge ma Kisumu kendo in form of a memorandum kendo ne nitiere a follow up to the projects. Toke buok obwogowa ka waneno jomoko koting'ore kodhi e State House ka giwacho ni gidhi luwo projects mane obedo discussed with the entire leadership mar Nyanza. Chik mar political parties wacho maber ni political party ka political party ka osemi thuolo ma oyudo joge manyalo represent oganda e kuonde mag yiero, political parties go kokalo kuom jotendgi gin kod thuolo mar luongo buche ma gi discuss godo the interest of the communities mag kendo giketo agendas go kanyakla. Kaka chama mar ODM wantiere kod jatelo mochung' ne duol miluongo ni Dr. James Wambura Nyikal. Chik mar chama ochiwo thuolo ni kanitiere gik ma wabunge dwaro mondo mi gigoe mbaka manyalo kelo dongruok ne oganda to gibedo piny kanyakla e duol margi mar luo kendo gi discuss to gi present ideas go together as a collective responsibility ma oganda duto te bedo godo held accountable ni mae gima ne watero in form of dwaro mar jopiny duto. Omiyo mano mokwongo. Mar ariyo, kaka chama mar Azimio wantiere gi ng'atno mochung' ne the minority milongo ni milongo ni Opiyo Wandayi. Honorable Opiyo Wandayi
ema koro nigi teko ma kosekalo kuom puodhruok ma jo chama mag Azimio opuodho godo wach, to en gi teko mar dhi present ideas in the floor of the house. To kendo e Senate bende wan gi jatelo mar minority manigi teko madhi wacho godo weche e floor mar the Senate ka owacho godo the interest mar the Azimio and the communities ma fall duto through political parties mo make the Azimio kata mo form the Azimio coalition. Omiyo ana wacho kaka japiny magoyo mbulu, awacho kaka jahera mar party mar ODM, tawacho kaka jahera mar Raila Amolo Odinga, ni kaka oganda mor okotimorenwa kendo kwanekwa mor kaluwore gi gigo ma wabunge wa otimo mar dhi against dwaro mar party leader mar ODM. Yena mondo awach ni Cleophas nachung' kondel adani med ka idwoko penjo ni ang' idhi nyime kod kama ichope kar kanyo sospita nitiere wach ma ilose weche maga mit bilie ponono ka gintiere kar kacha bende na dier ni nikech jogi to osewinjo ka giloso gi gidhi manyo mana weche mag dongruoge bende nyalo bedo ni adier mar wach pok owuok e lela to gine ma ging'e adieri mar wach bende ka gintiere kar kacha bende ponono wuok margi nyalo kelo chochni machalo nade ne Azimio to ponono bende kata ko gweth kata ko witgi oko kata ko thechgi oko e duon burano mar ODM chal mar wach dhi bedo nade e od bura. Wadhi yudo jok moko maonge chung' moro ni wasiro duon bura ma kama kata mopogore to dhi chalo nade. Cleophas, yena mondo awach kamae. Mokwongo wadwaro ni mondo wapuonj oganda jo Kenya ni tij mbunge en ang'o, to tij mbunge chopo kama nadi. Mokwongo adana wachi ni mbunge tije maduong' asewacho ni o represent the interest mar jogo ma oyiere, mano mokwongo. Mar ariyo, mbunge loso chike, to mbunge otimo oversight. Ei loso chike, to mbunge puodho budget, kendo give different state officials. State officials machalo kaka CS ma oyier, machalo kaka PSS ma oyier, machalo kaka Attorney General to gi joma moko ma opuodhi kod sirikal. Adwa na wachi ni mbunge tije maduong' ok en dhi go chong piny e State House mondo mi development obine jo piny. En tiere gi platform mo discuss godo development. Platform mokwongo en gi platforms during the process mar giketo godo budget kanyakla. Wabunge tiyo through committees. Ei committees gi ema giwache duondgi kata pachgi kaka gidwaro ni projects oketi kaluwore gi kuonde ma giwuokie. Omiyo stage mar passing the budget yudo ka every member of parliament oseketo concern mare. Yena mondo aterie chien jaduong' Cleophas. Nyoro kanye wantiere gi stalemate maduong' kabisa in relation to the CDF. Ye waneno ka wabunge kanye gen Mombasa nyegi boycott, nyegi walk out of the meeting mane dhi mbele ka CS mar finance nodonjo kata mar treasury odonjo e meeting ka giwacho ni ok wanyal loso kodi ka pesa nitie. Nyiso ni wabunge nigi teko mar wacho ni gidwaro ni projects ka project mondo timre alwora margi ka ok gidhi go chonge piny e State House. Mano mokwongo magombo mondo wayiere. Mar ariyo, ki an chien kucha yanda chung gi chama mar ODM kar Kondele Ward. To kana chung gi chama, gimokwongo kabisa mitimo seche ma idhi chung en ni ka I approach a political party. Every political party nigi gimiluongo ni party constitution. Party constitution o dictate kako nego bedni in iwuon idhi tiyo kod chama kaluwore gi luor miketo ne chama gi chike manitiere. Mokwongo nitie gimiluongo ni code of conduct. Code of conduct in iwuon iketo koki kiyie ni biro luwo dwaro mar chama kowuok kuom the party leader. Nikech chik marwa mar party omiyo jatelo mar chama duong' iwinja. That is why the late Otieno Kajwang' ne wacho ni loyalty, fidelity and faithfulness. Gik moko adek go omi key priority in the party mar ODM. And the first loyalty is to the party leader.
ma en Raila Amolo Odinga. The second loyalty is to the party leadership, putting the officials of the party, the entire network of the party, the organs of the party. Therefore, okinyal go against the political party muyieri, ma osewacho ni already we have taken this decision, kata this directive, ni wan wawacho ni ok recognize the government mar William Samoei Ruto, to in iwuon iwacho ni idhi irado kode kiwacho ni itero the interest of the community, to kuma bende igoye bura kata owadwa ni Mark Nyamita, kuma Mark Nyamita ogoye bura gi jouriri, ma jouriri owacho ne ni koro wakwayi ni dhi ir ker mondo mi idhi wach ne ker ma en gima pok nye wawinjo kako ganda. Wadani wawinja ne koro duonda Mark Nyamita. Ka waduogo ire wadhi nyime kod twak ma pod wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi jong wantiere kae kod mano ja siasa ma wantiere godo e kaunti ma Kisumu ka irange kanyo mano Sospita Obungu. Koro sani wantiere kod thuolo ma tudre achiel kachiel kod jaod bura ma Uriri mano Mark Nyamita. Mark Nyamita amosine oyawre kendo machiegni mar Ramogi TV chenro mar mbako romo nitiere kar kae. Wachako gi chenro ka koro bende en chieng' Valentines. Ang'iore ote mar Valentines Day ne ng'a miero kata jogo miero duto kama gintiere. To mokwongo arwakni machiegni e chenro kinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Kende be wawinjore maber chal mabor matin. Awinji yo makare. Erokamano ahinya mosore ji kwa Ramogi to gi jo winjo gi jo neno mar chenro mar mbaka okinyi ma kawuono. Koro ka wachako mana Eotena mar Valentine ne wacho no. Kamano oro ne oteno omen nyithindo na nyathi alego iluongo ni Evelyn. Kone ni aoro ne ote masie kawuono ni Valentine mar wato kene ga kawuono kende en pile ka pile. Koro ne erokamano kuom bedo kod ndalo gite. To nikech en odiochienge hera chaka oro ne nyakodogo bende ote moro matin kanyo. Aya, ka watieko koro ang' wakwa ni ngolo mane mar hera mantiere kanyo ka watieko ma koro ang' idedicate ne jogi kata jo Uriri maneno chenro kinyi ma kawuono. To kata ka pok wadhi oko mar twak ahinya kama nitie odiochieng' ma kawuono, od bura yawo kendo duogo odiochieng' ma kawuono, mano bang' bedo e yueyo mag dweche 2 ka gintiere kar kacha. Nyaka sani gik mage modhi miyo pek ka uduogo e od bura odiochieng' ma kawuono. Kawuono saa 8 wabedo e bunge. Wasebedo e long recess chakre dwe mar 11 kanyo. Koro kawuono wadok, lakini be ne tich osechakore nyoro nikech committees nosechakore oromo nyoro ka wang'iyo gigo mag supplementary budget. Koro supplementary budget committees dhi timo jumani. Saa 8 wage bunge di apane juma manyien wabro kelo supplementary budget on the floor of the house. Koro kosekale koro serikal dhi nyime gi chenro mamage. Kawuono saa 8 wadhi kalo gi miluongo ni House Business Committee. Session ka session House Business Committee nyaka keti. Koro aparo ni agenda maduong' ahinya ma kawuono en di puodho House Business Committee. Kech gine gi help manage agenda mar bunge e sama koro wantiere ni. To bende jaod bura inyalo mana lero no odiochieng' ma kawuono dhi bedo thuolo bende mar chopo e od bura ma Nairobi kar kae koso pod tudri mana kod achiel kachiel e Zoom. Chal ka gima simu moro donjo, to ka simu donjo bende Nyakwara Ramogi jwang' iyudo thuolo iwacho gini bende nyalo hang'. Ang'o konwa ni otudore kodwa achiel kachiel ka intiere gwenge mae, kata mano bende wasewinjo gino mantiere kar kacha ahinya ma oganda bende dwa winjo gino ma koro wadarango sani. Ne antiere kanyo kod jasiasa mano mantiere kaunti ma Kisumu, Sospita Obungu. Nitie gik mathoth ahinya ma bende wadani walose odiochieng' ma kawuono ka warango ahinya gigo ma jod bura dhigo nyime ahinya ka irango kaka chenro mag od bura mopogore opogore dhi bedo kacha ka irango bero ngima oganda. Achiel kuom gigo mane in bende iwacho Sospita ka intiere kaunti ma Kisumu. Wawinji bende kowacho kanyo ni odiochieng' ma kawuono wach maduong' ahinya midhi rangi nitiere mano policy statement, mano budget policy statement monego bed ni pedho e od bura ka ok olewo ne odiochieng' ma kiny. Ponono dhi bedo twak odiochieng' ma kawuono. Jod bura nego range e sekta machalo nade. Wang'e maber ni oguro mar uchumi ma pacho kae osebedo e kinde mokalo
ahinya ka en wechego mag pur. Nyaka sani nitiere mokel kata koro bero uchumi ka irango wechego mag kadho ath mopogore opogore mago mag blue economy. Ere kaka inyalo rangi ni ober ngima jo Kenya gi gima jod bura dok timo mano ka dhi bedo budget mokwongo e telo mar William Ruto? Gima duong' kabisa monego bed ni sirikal mantiere masani onego bed ni kete e senani maduong' kabisa en ng'iyo yo mar kaka oganda wanyalo yudo nweng'o, because high cost of living omiyo wa tich matek kabisa, momiyo keto chiemo adek e mesa mana wacho kande dhi mbele. Miyo agriculture ng'eni is the backbone of this country. Therefore, food security en gima onego bed ni miyo nafas makare. Sirikal onego bed ni duoko nengo chiemo piny, nikech japiny ka ok oyudo chiemo makare to kata ngima ok nyal bedo motegno. That is why ineno ka sirikal mar Kenya Kwanza osebedo katimo gima is not sustainable, pogo chiemo ka giluoro godo ka gipogo godo oganda wa chiemo. Ok awach ni rach kipogo oganda wa chiemo, but oganda wa onego bed ni imiyo low kaka ginyalo mako godo rech, to ok ni miyo gi rech mapile ka pile, nikech rech ok biromo gi kinde duto, to onego bed ni low ka gin go to ginyalo mako godo rech pile ka pile. Therefore, pesa mathoth kabisa onego bed ni dhiye agriculture manyalo konyo oganda wa. Mar ariyo, sirikal mar Kenya Kwanza onego bed ni koro chopo kama gi empower the agricultural extension officers mondo mi gichopie gwenge, gipuonjo oganda wa pur manyasani, gigo monego bed ni gi focus on chiemo mage kata kothe mage maka gikete lo to nyalo miyo wa chiemo yo mapiyo piyo. Mar ariyo, sirikal ok onego bed ni keto pesa mar omo chiemo oko kaka oduma, to wantiere gi kuonde ma onego bed ni provide wa kod oduma, to koro chal ka gima ok oketie yo mowinjore. Mar ariyo, subsidies mane oketi, mane sirikal ogolo, oketo piny obedo matek kabisa, nikech wanyalo paro ni ker manodhi e yweyo ma osedhi e yweyo sani, ker mar ang'wen moluor mheshimiwa Migai Uhuru Kenyatta ne oketo subsidy e weche mag mogo, miyo jopiny ne yudo chiemo e yo ma bei nodok piny, wanyalo paro. To ka sirikal odonjo to gik moko ok osebedo makare. Mar ariyo, nengo mar adek, thieth osebedo matek. Thieth osebedo matek maka ina ja Kenya, makata yuto mari ni piny, in ja Kenya ma ok ondiki, tiyudo ka mondo mi access facilities mawa bedo matek kabisa. NHIF bende chulo tek ka in ja Kenya ma onge kod pesa kata nweng'o mari ni piny. Omiyo magi gin gik ma sirikal onego bed ni kete sinani motegno. Universal health cover mane moluor manosedhi e yweyo Uhuru Muigai Kenyatta no launch. Gini en gima sirikal onego bed ni dhigo mbele mondo jowa duto e piny Kenya oyud kaka nyalo chopo e weche mag thieth kata ute mag thieth. Utewa mag thieth onego bed ni bero e yo makare, kaka tuoche mag kansa. Yudo ka pod kansa kogore kuomi to ena death sentence, kendo ng'ama nigi kansa kowinjo noyudo kansa to oseng'e mana long'o ni en odhi tho kaluwore gi yore mar nweng'o. Akwayo sirikal gi kotelo kuom jowa ma wayiero ni magi gik monego bed ni wadiscuss maduong'. To kachaka dok en gimiluongo ni youth empowerment. Koro ang' waduogo mondo mi warang kaka itego chenro mopogore opogore mag jod bura. Odong' gi thuolo mar dakika adek twadhi e yweyo, wadani mondo mi waduoke twak ikona kanye ni koro jaod bura mano ma Uriri Mark Nyamita bende koro oseduogo, wanyalo yude achiel kachiel sani. Ang' waduogo iri Sospita Obungu, to kapok wakawo yweyo sani, we wawinja ne gino ma Mark Nyamita nyalo wacho kotenore kod gigo pek ma ponono gidhi kaloe, ponono ma oseneno ni mbele ka dhi chalo nade e od bura. Koro ka wanyalo tudre koda Mark Nyamita achiel kachiel, ni nyaka sani ka irango od bura ma bende sani kwethno mara Kenya Kwanza nyalo bedo ni nigi kwan mathoth ahinya ka gintiere kacha e od bura. Mano kwethno mar Kenya Kwanza, un kaka jo Azimio kata kaka jo ODM, unene ni odhi chalo nade gi kwan manok mantiere e od bura?
Erokamano ahinya, aparo ni koro wawinjore maber. Mokwongo en ni agenda mwadhi bedo godo sama wadok ni koni ni wadhi chako first supplementary budget. Maluwe bang'o machiegni kanyo wadhi bedo gi gimiluongo ni budget policy statement. Budget policy statement no define ni idara ka idara pesa di magin godo maginyalo biro tiyo godo e budget. Kura wach ni ka Ministry of Agriculture sirikal wacho ni ka wang'iyo chal mar economy wabiro miyo bilion 40. Koro kosekal ceilings, ikalo ceilings, budget policy statement biro kalo ceilings. Tiwacho ni agriculture wamiyo bilion 40. Koro dhi mondo ubed piny mondo uchan ni bilion 40 ni uda kete programs magi. The education wamiyo pesa marom kama. Koro mano ero sama biro kanye ma budget chakore godo. Omiyo sama wadhi bedo kanyo wadhi ng'iyani to ere gigo manyalo konyo oganda anyanya seche modhi. To e penjo ni kiwacho ni kidwa gi jo Kenya kwanza, jo minority gi majority. On the floor of the house, bunge en ot mar kisera, en persuasion. Makata ka un majority, to opportunity nitiere mimiyo ji te nyaka debate. Kikelo mswada mari kiwacho ni wadwani mondo wang'ad osuru ni kata wamed osuru gi kamoro ka, tikelo kwayo mari e bunge, jo minority wuoyo, to majority be wuoyo. Koro ji serore kanyero, ji yalo. Ponono ni ok winjoru kodhi e go ombulu. Koro wacho ni ponono ni ji odhi go ombulu to jo majority ogocho pa wachgi nokalo. To wan kaka jo minority nyaka wabed gi miluongo ni our say. Yani utimo gino lakini kik wach ni ok wakono. Koro wan obo bedo gi our say. So majority might have their way, inyalo bedo gi yorgi gidhigo, lakini wan obro bedo gi duondwa kwakete mano. Kere bro winjo. Omiyo okwan gi luoro kata wan mana ji matis kata wan majority koro bro weyo wechego. Adani kapok wakaw yweyo masani duokna mana penjo ni moro mapiyo. Oganda manyaka sani bende koro nigi penjo. Wano kapo nono bende mbui nyalo bedo kata ni kelo chidhnade mopogore opogore kata kamano wapod wayudi e yo moro makare. Ketne mane ler ni oganda mawuok e kweth mar Azimio ma jo ODM mane odhi romo kod jatend piny Kenya. Wawinjo kanyo bende ma achiel kuom gino mowach kata kod wendo montiere go e studio ma Kisumu mar Hospital Bungu ni ponono no miu mit bilie mondo mi uriwre gi jok moko machielo. Odhi chalo yo machalo nade. Ponono mit bilie no chopo koso chopo u State House kacha cha era ng'oma ne otimore manyalo loko kata pachu. Bende adier ni pachu nyalo lokore ka untiere od bura kata kama itime kisera makamagi. Mokwongo microphone ite mapane ok ber lakini kora awinji matis. Mokwongo ada wuoye wach mar nitie wach moro maneno ka debate medore pile ka pile ji wuoye. Giwuoye gino ma ok ging'eyo. Kendo de apana mbele kae boyo na thuolo mondo adhi e studio no ninga bika wuono mana nikech I'm out of town. Kuro ndio e weche mag committee ko kadhi luongo Nairobi goro saa 4. Apani boyo na thuolo makende mondo wabuoya. Wabo loso thuolo. Awinjo kiwacho. Mokwongo wawach ni Azimio oting'o ji mang'eny lakini wawuoye ODM ma en chama ma watiyo. Kamano. Ahinya winjo ka ji wuoye weche mag wajumbe 9 manyocha otimo limbe kar par mar State House. For the record, wajumbe manyoche wadhi godo State House ji 9 onge ng'ano modar e chama mar ODM. Wajumbe manyocha odhi kono onge ng'at ma odar e kweth mar Azimio. Koro jok mago kwan mawacho ni jowa owewa oringo dhi kocha mano makosa. Kendo mano siasa marach kabisa mopotosha kodich. Gima nyocho timore en ni wajumbe manyocho wuok nodhi e limbe agenda ema koro upenjo ni agenda mano wadhigo kono ne en mane. Ne nang'o? Bende ne en pat jouriri. To bende aparo ni kata uru kaka jofwambo gi keyo be onego ukaw thuolo mondo ung'iyane ni tok limbewa mane wa godo State House. Statement mane wuok e kar par mar State House. To statement mane makata wan wawegi ne wagolo. Nikech aneno ka statement mane wuok to gi statement mwawacho opogore gi gima ji dwani mondo yal. Ng'ama osedar e chama mar ODM onge kata achiel. Ng'ama osedar e chama mar Azimio no oriwore gi joka onge. Samane adonjo kusiepna wacho ni kopo ni ji romo nyaka puodhgi gi chama kata kweth marwa. Koro adwa kone nikech ok en joma. Ka ker ne biro Kisumu, kano biro Homa Bay,
wan kaka oganda ne wabedo piny ma to be kata ne kaka jo ODM ne wabedo kaka jo ODM ma joluo ma wapenjore ni to ka ker biro Homa Bay ere kaka wadhi timo limbene ni to wach bila ni nyaka penj Raila Amolo Odinga jotendwa goro mar duol be ane udho mar wajumbe ma joluo jakomo en Nyikal kaka winjo wacho no anan jagoro mare no wacho ni wakauru thuolo ni mondo wadhi wapenj jatendwa mar Raila Amolo Odinga to jatelo ma koro biro Homa Bay ere kaka wadhi timore kode chik nowuok koa Raila Amolo Odinga mowacho niya ka jatelo biro gweth to dhiuru mondo ururo kode kiparo ker nobiro e kaunti ma Homa Bay odhi oninde e kaunti ma Kisumu odhi otimo limbe e kaunti ma Siaya Migori ne ok obire to wan waduto kaka jo Migori kotel gi gavana mar ne wating'ore kano wayudo ni koro ka ng'ane bire weche mag maendeleo to wawuogi mondo wadhi ka wawuok to wadhi Homa Bay ka wan Homa Bay to wanyiso gavana kwayane kupono nyamiwa thuolo sama ji reyo gige ma gidwaro wan bende mondo ware mondo kik chieng' moro wach nango nino ukwaya to nina biro to une mano utamoru kikati wandiko memorandum no be letterhead mar governor mamaro ma wadhi mwabedo gi ker Kisumu e State House penjo na mane wabedo gi ker e kar par mar State House to wero gi gima wuok ang'o mane wayalo to sama ne wan Kisumu ka wadonjo State House kaka jo Migori wayudo ka Professor Nyang' Nyong'o ni kanyo gi wajumbe ma Kisumu penjo na ang'o mane gidhi yalo State House to onge gima wuoke kakendo winja bang' mano kwaduogo Nairobi gik mane wandiko koro ng'eni ker nyalo wacho kata mane wane handshake Uhuru nowacho nwatero ne memorandum ne mana State House Kisumu kanyo mano wanyise ni magi gik mane wadwaro to bang' ka use present en ratiro mondo bi koro walo ubang' gigo wasebedo kwago mbaka gi ministers wasebedo kwago mbaka gi chief officers gi kamano gi permanent secretaries gi kweth mopogore mag sirikal kane wadhi mbele kamano an koro wawach kata ma uriri antiere gi gimiluongo ni gogo dam gimodong' kende en mondo okale e cabinet osetim feasibility study tich bo osechakore kanyo koro nitie ng'ama onego okel pesa to onego otim gino kana dhi nyaka minister mar energy nyaka PS ma dhi nyaka managing director ma Kenja onyisa ni gima warito ka en ni mondo cabinet okal gini cabinet ng'ama chair dogen president koro waduogo koni to wacho tere kaka to walu gigie koro wabedo kwa penjo wan gi yawuoto mane sirikal kaka wuodwa mantiere interior mabende mane kana wan wayudo ng'ikruok mantiere kar kanyo kotenore kod tudruok marwa kod jad bura ma Oriri ka wayudi wakaw yweyo masani mondo mi ka waduogo wadhi nyime kod twak mana kama ichope kar kanyo ka waduogo wamake mana gi kanyo mondo ikonwa ka jatend piny Kenya koro osewacho kata ni nitiere okenge mopogore monego rang ni oganda jo Kenya yudo tije mag loso tije ne oganda jo Kenya achiel kuom gigo mamoko maponono budget ma higa ni mano budget ne mokwongo kaka jatend piny Kenya odhi bedo go kete maino kete mana kanya kwara moge jwang ote mi medo oronwa e Facebook mara Ramogi TV wamedo mana somo gi bang' yweyo maka osani channel mar mbako romo welo gin ariyo jad bura ma Oriri mano mheshimiwa Mark Nyamita kachel kodaka wendo man Kisumu ja siasa Sospita Obungu kikiti mabor nyinga Cleophas Oloch chenro en mar mbako romo. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani
Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Raundi ya tindi kwa tigara botaka imenyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Kuzimba ta geti ya tich. Karo masachi hoteli yeye. Na erarochi. Ombogo tabu atile baka. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Aseka njisa taki tibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyake gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Nyakura moge jong machiegni waseka yueyo kendo wantiere karaka wageno nin bende ikaw yueyo kama nintiere karakacha koro ni mondo watudre kod welo ama ntiere gokinyi makawuono kata kamano nitiere ote mawuok e Facebook kata bende gi SMS wa mainari adeka uchelononono ikonwa ni yudo wa yo machalo nade. Lawrence Osewe wacho ni jo siasa onge adiera gichalo jolemo mag miriambo. Jalang' Otieno neno wa live kowuok Wichlum Beach. Erokamano ahinya. Ken Onuonga wacho ni an kodu achiel kachiel e chenro mar Rupiny. Lea Nyango an kodu bende Rupiny ote mar ntiere kar kanyo. Kama chielo bende Nyakwara Mogi Jwang' mamedo mana rango kendo ote momedo mana oronwa kar kae. Ka wagoyo kod mbaka to wabedo kod ng'eyo ni kaka oganda ere kaka wadongore gi mbaka ma wagoyo kodi sani. Githoth kendo gintiere kar ka mana kwa dok nyime kendo warango chal mar siasa gi giduto mosebedo kacha katimore sani warang mano mantie kanyo Jojo Dango. Wacho ni ayiego Mr. Obungu Owich wacho ni ng'ama pache ler ma Joji Sindula wawinjo twak maler ka wan Korumba Furnitures manyata sije. Erokamano ya Jojo Dago temari chopo. Freddy Wuod Nyakarungu wacho ni Cleophas Mostana Rebo Mark Nyamita ana yie kode jothurwa owenyiego wan kidhie State House nyalo kelonwa konyruok then let be it. Ero wache kanyo obedi kanyo ka oganda ntiere kar kanyo medoro ote magi ka ikonwa ni yudo wa yo machalo nade. E Facebook acha chawote pod ntiere kar kanyo wayudo mar Sara Senga Nyakwaro Dongo mar Wagneno West Kanyamkago wacho ni Nyamita tiyo maber ok wacho ni amor kode anto podan mana nyara Zimiola umoja. Erokamano. Govedi Orodi wacho ni ogola Nyamita aluo twak achiel kachiel. Liz Nyakabonyo awinjo twakano Yugis. Medu kono wako tenore kod twak bende montiere kod duchi makawuono ni gin mage. Ote meki biro kendo wamedo somo gika achiel kachiel. Ka wantiere ka kod duchi mathoth monego bende warango ka achiel koda ka gigo mopogore opogore. Ka warango chal mar siasa podi. Gino mane Mark Nyamita olose kapok odhi yueyo. Waneno wadhi nyime kod Sospita Obungu Owich ka ntiere kaunti ma Kisumu. Kono mana sani tiyo kanyakla mar jod bura kod telo maduong' mano mara motelne kod William Samuel Ruto kaka jatend piny Kenya kachiel kod ka governors tiyo kode. Pogruok ma kamae bende waneno nyoro ne Raila Odinga otwak kod Ramogi TV kendo gino mane olero en ni governors to ne oyienegi mondo mi oti gi sirkal mano ka jatend piny Kenya William Ruto oluongo governor moro amora mondo oti kodgi. Pek biro kanye ka jod bura bende koro dhi kama kamacha mondo migidhe giyud konyruok kata dongruok ma opogore opogore. En ang'o matimore? Inyalo nene yo machalo nade? Kaeto ang'a winj penyono bende ang'a bayo ne Mark Nyamita. Lafas yena moda goni erokamano kendo agone Mark Nyamita erokamano kuom wacho pache. Mak mana ni kapok adwoko penjo miwachono yena moda apar ne owadwa Mark Nyamita ni nitiere kama ok oketo maler kendo wuoyo ka chalo ka gima nitie cards moko mopande bo mesa. Mark Nyamita owacho malong'o ni bura mora mora ma chalo gi bura magalamoro mane otimore State Lodge en bura mane gigoye mbaka kanyakla kaka duol mar oganda mar ODM e piny Luo ma otelnegi James Wambura Nyikal ma en MP Maseme. To wacho ni en kaka jagoro. Wacho ni en jagoro mar duol. Yena mondo penjo wado Mark Nyamita. Nito kaka jagoro mar duol bede no seek approval from the chairman. Nikech chairman en ng'ama ni malo. Be no seek approval from the chairman seche mano tingo delegation
ka odhi go e State House kata ka seche mano dhi e State House ka odhi timo follow up mar the projects nikech owacho kendo makare emomiyo afil ni kad opande bwo mesa ni seche mane gitero memorandum gi kane jo Kisumo osebedo ka e mesa karomo kod ker ka wacho mag gi kotelno gi gavana marwa mwaluoro Professor Nyong'o to wacho ni gin ne giringo matek gi gavana mare mawuok Migori ka gibiro mondo gimbe giyudie thuolo mondo giket margi kane giketo margi kane gin gi gavana gi wabunge mamoko magiwuok go Migori chop nadi makendo koro sama koro luwo project to koro luwe kende ng'ata achiel to weyo jogo mane gitero godo mare manyiso ni the interest mar the people the entire people mar Migori koro onge go at nikech ne gitero a memorandum as Migori koro kochopo to luwo mare owuon to weyo other leaders mano penjo madaer mar penjo mar ariyo maduong' yana moda wachi ni the constitution is clear. Constitution wacho ni we have two levels of government. One is the first government, mind the national government. Then we have the second government, mind the county government. The same constitution wacho ni they are separate but interdependent. Wacho ni gipogore to giduto giriwo paro kanyakla. Omano manyiso ni governors magwa mag gwenge ang'wen, tend gwenge ang'wen ma wan godo Migori, Kisumu, Homa Bay gi Siaya. Gin kod ratiro nikech gin giwegi gimbe gi run their own governments. Adwa ni mondo apuonjo nagi emomiyo akete makare ni roles mag the governors opogore gi roles mag members of parliament. Governors ni gin kaka the executive gi chal kod president mabende is the head of the executive. In the executive one tiere give the head of the executive, the CEO mar the county, man the governor. Then in the counties, one tiere give the other arm mar the government, belong the assembly. The assembly, kata the legislature. Mao tell nagi speaker with the members of the county assembly. Matijigi gina dek mawangeo mapele. Kaka representation, legislation, the oversight. Kawa the national government. We also have three arms of government. One is the first arm of government, and the executive. The second and judiciary, then the legislature. Tijgi obedo stipulated in the law. Constitution oyango. Tije magitiyo giduto. Executive onge kama onego bedni executive dhie kitanda kod the overseer mare man the legislature. Nikech chik maduong' ma members of parliament timo and to keep the government in check by ensuring ni gigo maduto ma jopiny oseketo in terms of proposals ma jopiny dwaro ni mondo mi otimnegi kaka taxpayers gigo obedo implemented to the latter by checking on the executive mondo ketgi tesre mondo gitimgi. Adwa na wach maler adwa na wach maler owadwa Cleophas. Wan kaka jo Kenya tijwa maduong' our cardinal duty kata role is to pay taxes. Teach mar MP is to follow up on the project. Ka waduto kaka jo Kenya wanyalo ting'ore mondo wambe wadhi e State House mondo wa seek for development from State House. Do you see a scenario mar ni onyalo bedo matek? Omiyo ana awacho maduong' kamae kapod anuoyo weche na mawacho. Ni party magwa manie Kenya duto te gibedo guided gi act mar the registrar through Register of Political Parties Act. The act itself gives the political parties mandate to constitute organs gikaka giriembo the political parties. That is why ODM as a political party nigiteko kokalo through different articles. The article 92 mar the party give thuolo mar for the party discipline kaka party nyalo chiwo thuolo ne members gi kuonde ma members gi should not go against. On the same constitution mar the party, the article 103 mar the party wacho ni kai go against the wishes kata the dictates of the party nigi teko to assume you in the current position maintie as a member of that party. You know wacho ni you are deemed to be a member.
and a mandate mantiere in the constitution mar the party mar ODM. And I have read it, can I understand it, because asebede chama kaka official organizing secretary mar Kisumu Central, masetione chama as an executive officer of the party. Therefore, ana dwani mondo nyiso wadwa Mark Nyamita. It is not bad to follow projects, but projects are followed through a procedure. Nikech political parties, yena moda chi mfano, ni political parties gichalo gi churches. Churches nigi different doctrines. For example, an kawuono aleme Nomia Church, e kuma kanisa na maleme. Nomia Church nigi kaka walemo, wagoyo bul, to nitiere kaka bishop kata jadolo yalo. The same way mawatimo giwa e Nomia Church is not the very way ma Muslims timo maggi e mosque. Assume ni kawuono anyalo tingo bul, tadwana dhiago bul seche ma Muslim, seche ma malim mar jo Muslim somo weche maggi kata gi somo ilongo nango buggi magi somo elemo. Atingo muma ma wuok godo e Nomia Church. Adigen mumba mar Nomia Church chande tadhi bedo godo kendo e mskiti. Winjruok onge nikech doctrines opogore. Omiyo yiena mondo awachi the Political Parties Act ochiwo thuolo kaka party nyalo chiwo directives ne members gi. That is why the party leader mar party mar ODM explain himself candidly, nyoro nyo wacho maber ni the party kata anyone understand the two levels of government. The constitution omiyogi the cardinal role mar tiyo machiegni. Kendo en gima obedo stipulated in the County Government Act and gima nitiere in the Supreme Law mar Kenya. Kaka ginego bed ni gi relate as partners. Mane momiyo governor ni sama wawuoyo kodini. Osuru, revenue, pesa pok obedo disbursed to the counties. That is why governors wanyaka bed gi platform to discuss that. Kaka pesa nyalo biro through the counties. Because in the event the governors bende boycott meetings with the president, then these funds ka okobedo disbursed to the counties, then in that process wabro bedo gi a fall in the government. Kendo we may not have several services to run. The very way mane MPs had to go down to tone down gilos gi serikal mondo serikal or megi pesa mar basari mondo mi nyithindo this school. That is the very way counties ka stop a negotiation gi the state to pesa kunyal biro manyalo sustain weche mag health, masalo sustain weche mag agriculture, manyalo support our children, manyalo gero roads, manyalo chulo jowa matiyo at different levels of government at counties wa. I wish to say this. It is not an offense for governors to work with the government, but MPs should also look for a formula maging'iyo go kaka gik moko gitimo. Adwa wacho ni Cleophas katieko on that point. Kawuono ni endi bishop mar Nomia Church. An gi kama chiko miyago thuolo gi gik ma anyalo penjo. To yiena kawuono achaka wuogi mondo adhi e kanisa machielo mondo adhi apenji ni to sadaka ma uchoko ga ka to en ga pesa dwe ka dwe. I will not be given an opportunity. Nyiso mana ni kaka Nomia Church maleme sao okanyal wuok mondo adhi acham sao e Catholic Church nikech okaleme Catholic Church. Seche magi chamo sao anabet piny kapone adhi lemo kaka wendogi. Mi adwa na duok ni political parties ma ochiwo thuolo gi the independence mar kaka political parties bedo managed kata run through the party constitution. Momiyo wathuolo. Omiyo the very party constitution wacho maber ni a member ma go against the wishes of that party. Party nigi ratiro mar mondo mi subject gi through a disciplinary action or mondo migi right to a fair hearing mondo gi explain themselves over gima gi go against. Omiyo mano en gima party dhigo mbele as we speak. Wadano make gi kanyo erokamano ahinya Sospita Bungu kuom lero eyo malach ahinya gigo ma osebedo katimore ka warango chal mar siasa mapacho kato sani. Koro yiena mondo mi warangi kendo ka wanyalo yudo mano Mark Nyamita
mak nyamita koro Kenya lo winjo antiere kama ne wachope kendo kama ne watwage kodi achiel kachiel ne waloso kanyo ka koro od bura oseduogo gik mathoth osebedo kata katimore ne ilero weche mopogore opogore kotenore kod dhi maru e od bura kacha ka koro sani ang' wanyalo yudi mana e yo moro makare mano ka intiere mbui no mar Zoom mondo mi ikonu aneni nyaka sani kami chope kar kacha Jadi nyime lera neno oganda ni bende ni kao pach jouriri kidhiromo kod jatend piny Kenya ichako chiwo ranyisi mopogore opogore governors ni kacha Raila Odinga nosewacho ni oyiene governors mondo rom kod jatend piny Kenya to MPs nyalo bedo ni ero pok oyudo thuolo mar kata mar miyou iwacho ni go ahead mondo mi udhi rom oyienu mondo mi udhi rom kod jatend piny Kenya ni kawe yo machalo nade wanyalo winje yo makare chal ka gima mbui bende bedo moro matek ahinya to koro sani wanyalo neni bende inyalo mana dhi nyime gi kama ne weye mheshimiwa. Hello. Wanyalo winji kore yo makare. Erokamano ahinya. Mokwongo ago mos nikech chal ni network ne ok ber ahinya gi kama nitie. En adier. Kendo adakwayo ni maybe kiny umiya thuolo kiny abo bedo Nairobi koro kiny anyalo biro e studio mondo aler wechegi maler. Adawacho ni of course the role mar member of parliament and very defined. Iwacho ni member of parliament onego bed ni wa oversight the government. And it's not only the member of parliament mag Azimio kata mag minority and all members of parliament. But that does not stop us mondo kikwa ng'i weche mag maendeleo. Adawacho ni penjo ni to ang'o momiyo ka nwadhi Kisumu to nwadhi Kisumu ka wan wajite koro mato luongwa. Ing'e ni mana kako yier ji mondo bi e bunge koyiero kubire bunge ng'ama jarere manyalo yudo moro. Kano waseketo gige wate memorandum ng'ato ka ng'ato an ka kora biro kadhi ka Ministry of Roads kata kugo picha gi family maru kata an mawuon kago picha gi nyithinda sama picha wuok akunga ng'iyora kane wandiko memorandum kaka jo Migori ne wabiro ne waluwogi gi Migori ka yudo thuolo donga pimo ni wach KenGen KenGen no e gige jo Migori en gima nie constituency mara onge Rongo onge Awendo e gimo mio na kono ni na dhi nyaka Ministry of Energy maloro rako ni paro mo nyaka GMD ma KenGen mo pimo na ni gimo dongini en cabinet memo mondo okal cabinet memo no bosei koro ka wadhi to bende ok adhi kenda ka wuoyo kaka on behalf of Migori ne wan ji adek Paul Abuor nigi lam mawuok kanga kecho kadhi nyaka yo cham gi wadu madhi Rongo University contractor ne nie side contractor nyowuok mana achiel kuom gik manokelo moda wacho kanyo Walter Owino ne wuoyo wach KMTC mawendo nosegero motieko jopuonje mapok okelni an gi TTI mara for example nagere tam mokalo nagolo pesa moko matin e CDF to nochako kwayo pesa moko e sirikal sama nagero mara no ntiere wajumbe mabe wan godo kata iluo mabede oriyore de TTI mag gioger to samoro nikech en obede bunge orito mondo gik moko timre mondo bio nikech en orito oversight e bunge ka samoro gino nok nyal timre mara no noger sane nyithindo nitie aonge equipment nandike memorandum pet asedhi ka education sani endi pesa mantie inyalo mi mana constituencies 70 one constituencies 290 constituencies 70 madhi yudo equipment madonjo technical training kana kete memorandum kana wadhi yalo kaduogo Nairobi ka en raticha mondo kura dhi allow gino Ministry of Education mana achiel kuom gik mano dhi law Walter Owino gi an gabuor be wawuoyo wach soni wacho ni jaduong' wach soni ni wechedo ji it's a big thing mokinyal timo gi CDF koro okonyiso ni wawere gi tijwa mano ni watime bu adwani mondo jowinjwa wawinj gini maler tijwa mar oversight ok waweyo tijwa mar oversighting the government ok wanyal weyo tijwa mar luwo kaka gikma tijwa mar ng'iyo weche mag budget ok waweyo ok wadonje tij ng'ato pod wadhi timo kech sani kata kaka wadonge bunge ni kata sani kaka wane committees obro penjoge for example sama budget bro biro ibo kel budget kwa neno ko keto osuru mang'eny moko par obro tamore kaka sani wawacho niya kar sirikal maybe giduok pesa mang'eny magida keto go e weche mag gedo nikech kata wagero utego mang'eny samoro kwang'ero gi mang'eny ahinya
to Kenya onge gi pesa monyalo nyiewo godo samoro gibedo sani gikawo pesa no mondo gi invest back in the economy. Awinjo ka ji wuoyo wach subsidy en mana pesa ming'ado ka ok raise pesa ok unyal chiwo subsidy. Omiyo wan kata kwa dok sano dhi sirikal mondo gi invest back in the economy mondo ka giyudo osuru mang'eny ka ginyalo pesa mang'eny kasto mondo wang'ad subsidy nikech ng'eni sani pesa gowi be nyaka chul. Koro tijwa kaka wajumbe be wadhi tibe bunge. An gi pesa manyo kedi sani nyitimo supplementary budget nido ng'adi ko. Kadhi ir minister mar roads to dia penje no mera. Samudhi timo supplementary kiku ng'ad na pesa. Kata kuwa ng'ade to ng'ade matis wena moro matis manya chake ko. Mano onge makosa kan. To one pokwa ka position ma contrary gi position mar party. En mana ni siasa makuru doje igi. Jok moko koro wacho ni ng'ane oringo kama tadwa kono gi jogo mago koko gi ok gikony kata Raila Amolo Odinga nikech ka usiko ni ji ochiko wuok e chama to ji ochiko gi to poko wacho no wuok e chama une makoro unyiso une makoro welo duk utemo nyiso joko ni kata chama no ji oseringo to ng'ama oseringo ko e ODM to onge kata chiel. Manyaka sani nyalo wacho elela ni Mark Nyamita pod ja ODM jo moko orote kaka paro Sam wacho ni kendo maseni amalicha e ko wacho ka ni ko wuok ka duogo ana ni mondo anyisi kata un kaka jofwambo na wacho ka wachako wajo luo mabe wasomo maber statement mane kata wuok State House owacho ni jogi is a follow up meeting e mkutano mane wabedo godo mwalo kocha wambende wawacho the same jo Jubilee kanye dwadar kane giwuok State House jo State House owacho ni ya jogi owacho ni gin koro gidwa dar e muungano mar Azimio gidwa tiyo kodwa. Jo Jubilee wegigo bogolo statement kendo sani nyegise gitimo romgi. Wanda gwatime gi makamano. Gini gik maler kabisa. Tada wacho ni chako romo gi jogi ne opuodhi. Wawe wuondore. Chako romo gi jogi ne opuodhi. Ne opuodhi gi jatelo. Kane waseketo gik moko piny, kore kwa chako mondo wachak luwo gigo e. Makanye to onge makosa. Makosa debed ni koro ne wadhi State House to wachako wacho weche mag chama. Mano makosa. Mamanero kaponi mane gima wadhi timo. Mano makosa kabisa. Wano ko wacho weche mag chama okulu. Mheshimiwa yo chiko manyo mantiere godo kanyo onge kata ng'ata achiel man gi kome chama. Mheshimiwa nyaka sani gigi duto matimore kendo gigi duto warango gi kaka gitimore nyaka sani nyalo bedo ni en adier ni rombe maka magi osebedo kanyo katimore mano en kare kendo kaka ne kata ute fwambo bende ne wakele to kata sani bende nyalo mana miyowa mana ler ni gio mane manyalo bedo ni uluwo kata ka oseluwe bende gima notimo ne follow up bende gige follow up mwacho ni koro nuluwo kinyalo winja mana nyaka sani nitiere chenro mopogore opogore gigo ma osebedo mana wacho ni nuluwo kaka follow up bende nitie tich moro amora mosechako kama ni yae kata e Migori koluwore gi romo mano bedo kod jatend piny Kenya koso gichopo kanye ipenjo ni chenro ka ben tiere gigo mano wasedhi luwo ma chenro gi osechakore nitiere akoni ni for example wach mbogo mana dhi mondo alu mano wacho ni mondo cabinet odhi okadh ker nosingonwa mowacho niya jogo ketne godo cabinet paper odhi ng'iyo mondo gi approve tok supplementary budget gidhi ng'iyo ane kaka inyalo chaki. Anyalo koni kata sani endi ni chiro mantiere Mauriri mane wasebedo kwayo pesa mondo wago godo kabro the whole of the chiro mantiere Uriri. Pesa no osebedo allocated idhi miyowa tok supplementary ni pesa dhi mwalo kendo wadhi chaka tijno maber. Anyalo koni sama wantiere ni nitiere daraja mane akwayo no sidayude pesa moro matis to pesa moro ne poko obiro pesa no sekete program pesa no dhi biro adhi gero ne ji daraja mamago mondo ji okal kanyere koro nitiere matin mosechakore kamano. Nitiere wach mar TTI equipping mar TTI mara midwaro equipment ma about 120 million nyose mi directives the Minister of Education ni constituencies madhi yudo equipment marwa nyaka bed achiel kuom koro nitiere madhi mbele gigi bok nyal tim dichiel achiel koro mana dhiro mos kwa duoge bunge kwa duoge party ka wantiere ga agenda mar chama pod wabro luwo agenda mar chama no kaka dwarore. Mheshimiwa Mark Nyamita nitiere gik mopogore opogore matimore sane ka jod bura duto wuok ni koro dhie kar jot mar jatend piny Kenya mondo mi gilu dongruoge mopogore opogore odhi chalo nade mondo mi dongruoge ma kamagi obi koso jok moko bende beta wacho ni oyo
wan warito mondo mi gik ma kamago otimre ka de ok idhi ponono e romo ma kamano TTI gik moko duto miwacho kanyo bende dose chakgi mokwongo ng'eni microphone magi kori kono to winjre maber ahinya but apani kipenjo ni to kupo ni jood bura owuok duto ni koro gimbe gidwa dhi mana menyo kamano be wabo bedo gi chik maber to gadieri an ok anyal wuoyo on behalf of anyone an awuoyo on behalf of mokwongo on behalf of joriri to gi oganda marwa to chakruok mar go mbaka gi jogi ne ochako kaka oganda mondo wayal to kata an masani wan masani koro ji wuoye matekni ada penjo jawinjowa to gi osiepna ma wan gi studio ni chieng' mane wantiere State House gokinyi gavana ma Homa Bay ne nitiere treasury gi minister mar finance gi officials mage ka giyalo gik monego tim gocho ada penji nitiere gima minister mar finance nyalo timo ma ker William Ruto kung'eyo wik mokalo no gavana mara ma Migori ma bende wadhi godo State House nodhi kende kodhi romo gi Murkomen e minister mar roads kwa luwo chik county nigi pesa gi mosemigi mar barabara maonge kwa luwo chik wuon onge pesa wadhi wuok e ministry of transport ma kendo ni Murkomen nyalo golo mamed governor modong' kata en mar national government to kidhi romo gi Murkomen orengo nodhi moromo gi Murkomen kowacho wach barabara mane ker osingo ka nitiere Siaya ker nosingo barabara ka en Siaya ker nosingo barabara ka nitiere Homa Bay ka Gladys Wango dhi moromo gi Murkomen mochako yiro chieng' mane wantiere no ang'o ma to kel ko kaine ang'o ma kel ko to jogi gin jok matiyo sirikal achiel agenda mane gidhigo en mana follow up luwore gi bura mane wantiere godo kwacha ere makosa apenjo ujodhuro network ne mok ber ahinya tadwa ni mondo iyud na thuolo mondo abi e studio chakre kiny wadhi loso mondo aba kawo thuolo maber kabisa mondo aler ne jothurwa kopo ni wan gi makosa tibiro siemno ni makosa manotimo emba to kopo ni wambe samoro wacho mapok owinji jok mosiko mawuoyo ni jok mane odhi gi jogo siwuok e chama mano miriambo mapok odwaro yudo waloso chenro kendo ka waseloso chenro yo moro makare bende network ma watimo zoom ni ok ber ahinya koro abi abeda one on one studio erokamano kik oganda wa roch pachgi ni samoro wajumbe mane giyiero samoro we tije mane gitimo wan wadhi on their behalf mondo walaw gigo mane gidwaro gima ne onego jogo tim nonego ng'iyo wach niya jogi nyoto dhi menyo donge kamano bang' higa achiel higni ariyo Mheshimiwa Mark Nyamita ne dhi manyo ang'o mikelo donge adieri bang' higni adek ng'ane ne dhi manyo ang'o manikelo to wan kaka oganda luo jatendwa mar siasa to pok olokore be pod ok dhi lokore machiegni erokamano ahinya Mark Nyamita mano jaod bura ma Oriri ochiwo ler yo ma en ong'eyo kendo oyudo yo moro makare mano kotenore kod chal mar wach ma nyaka sani bende osebedo kacha kamienjo kendo kakwako gwenge mopogore opogore okinyi ma kawuono wan gi wendo bende e kaunti ma Kisumu wadani mondo mi kang' watieko twak manyo koromo saa 5 wayudo chenro moro makare kaka bende Mheshimiwa Mark Nyamita osewacho kanyo ni waluonge kendo e studio mondo mi walosi ndalo pod thoth wantiere kanyo gi odiochieng' ma kiny chieng' tich ang'wen chieng' tich abich pod wantiere karka mondo mi watwagi wabiro thuolo mondo mi waluongi studio to sani pod odhi nyime mana gi twak e kinde ma wantie sani yiena mondo mi warangi kaka inyalo ti gi yore mopogore opogore sani bende wantiere koda chal maroro gino mopogore opogore ka wantiere kaunti ma Kisumu mano ka wantiere kod wendo mano Sospita Obungu mondo lernwa ni nyaka sani nitie gik mathoth madhi mbele wacho ni sani bende chal mar siasa bende rombe gi bende jadonje ga sani kona bende mana maling'ling isewinjo kanyo ni alam sani bago giko dira ka giko dira mano ka gitimore counties mopogore opogore kawuono nitiere bur Nairobi ka iwacho ni lamo mondo mi oro bende odog piny mago kod moko bende ma ponono Mark Nyamita nomulo kane oloso nyalo miyo ane pachi itinene yo machalo nade kata uchumi bende ochopo kama idhi lemne kosoyo wadwa Cleophas
Yena mondo awach ne jo Kenya ka giwinja kamoro moro ma gintie. Ne gik moko kosetimore makare e piny Kenya kendo wachalo welo e pinywa wawegi ma wachule osuru monyuolwa ma wantiere ma wane citizens. Adwa ni mondo achaka konyra kod owadwa Mark Nyamita. Ni adwa na nyise ni asewacho chien kocha ni governors wa ni giteko mar rado kod ker kapok adoko e penjo mibire. Kamano. Gin gi teko mar rado kod ker nikech gin bende gin head of government kendo gin be gi run their own governments. Omiyo ginyalo rado to negotiate on several other things. Omiyo partnership mantiere between county and national government en gima obedo enshrined in the Kenyan constitution. Adwa nachaka wach na wadwa ni ok rach ka mbunge nyalo luwo projects ma onego bed ni biro. But adwa nachaka nyise kendo maber kabisa ni kapenje achalo ka gima apenje ni to bang' ka nosewuok e od jot mar ker bende noyude thuolo modhi obedo piny gi party leader ma en Raila Amolo Odinga mopimo ne ni mae gi mae gi mae gi mae ema nyaringo luwo kopogore gi meny manyomeny gi ma jopiny oneno ni kare nie giluchore ma gidhi e State House. En ang'o momiyo nego dhir Raila Odinga tok oseromo kod William Ruto noyiere kod jouriri kuom ranyisi. En ang'o ma kete ni ochuno nyaka odogi Raila Odinga mondo opimne wach ka gik moko dhi? Gimomiyo nyaka odogi Raila Amolo Odinga oyiere kod jouriri through a political party. Oyiere kod jouriri to vehicle motere e bunge en ODM. And ODM nigi constitution ma wacho bende kaka gin bende gidwaro mondo dongruok oke kor gwenge ma wantiere kata mane constituencies ma wantiere. So ok en makosa mar ka en owuok od jot mar ker to chako dhi opimo ne jatende momiye tiket modhi odonjo go e bunge. Yena mondo awach ni Cleophas kaka jasiasa ni wang'e waduto ni jowagi kaka nye gitimo campaign manyoro kaka nye giringo campaign ma 2022. Thoth jowagi eki ne gin jowa ma nye ODM ma nyokonyo ma kade ODM ok okonyo gi ok de gibede kombe ma gintiere nikech nye giringo ka gitimo campaign ka giwacho ni wadhi konyo baba malo. Omiyo baba en party leader. Omiyo ok onge rach ka gidok gi share kod baba gik mane gidhi sumo kama chielo. Mano en gima nitie. Achaka wach ni kendo. Gima nyocho buoga en ni paro manyocha neno ka ker chalo nigo nikech ker ka ng'iye malong'o to kochal ka gima ne en gi chuny maber mar romo kod oganda wago mondo wach kod gi dongruok ma kako dhi kelo dongruok e kor gwengegi. No chal ka gima odwa kelo anjao kata tungni e chama mar ODM nikech iyudo makare ni jowagi kika nodonje State House picha nowuok e State House ma o reach the public kapok kata information ma gima notero jogi eki e State House obedo discussed ma ji ong'eyo manyiso ni that was a political process. Ne ok en a development process, ne a political process machal ka gima nodwa kelo tungni mondo the conversation mobede public en ni party mar ODM gore kendgi giwegi. That is a psychological war. In my own view, and as a psychological war, Maker William Ruto okelo a public mondo ji discuss, mondo ji deviate from the normal conversation market tesre mondo mi otim gik manowacho no dhi timo the asla mantiere ka. Iwacho ni ing'e maber ni kero introduce wach mar tax. Tax is also a conversation kendo chako kelo the conversation mar pogruok ei party mar ODM at a time ma jakom Raila Amolo Odinga bende push agenda mar anti-government campaigns kodhi go mbele. Mano en gima dwa ni mondo ming'e ka dwoko ni penjo no. Ka doke penjo mi penja. Kamano. Oyiena mondo anyisi ni katiba marwa wacho maber ni office mar the presidency, the entire office, the office mar the presidency, mano deputy ka achiel gi president. That is office mar office ma signify the national unity. En office ma kelo ganda te kanyakla. En office ma kati ogoni ombulu midonjo, jomoko goni kura, jomoko kogoni kura. Tiji maduong' monego bed ni timo kaka ker en ni iserve interest mar oganda duto te. Bargi sani chal ka gima koro oganda wa
koro wachal ka gima koro wabut lek wadhi mondo mi koro wago chong wabede piny or kneel down to the government mondo government omiwa services ma should not be the case nikech katiba wacho ni as a taxpayer en ratichwa mondo mi wayud dongruok nikech wachulo osuru kata wagoyo kura kata ok wagoyo kura ratiro marwa nyaka miwa omiyo adwa na wach ne ker ni gima machando Kenya gi sani makata oket mana lemo nyade nuoya to ok bi konyo piny nikech lemo gi eki platforms mag lemo gi ne the opposition. Sirikal mar Kenya Kwanza oloso lemo to ng'eyo maber ni piny obarore nyadiriyo nikech nyaka wayiere ne kata bed ni katiba marwa mar Kenya ma waduto waluwo ma wacho maber ni Ruto en president kokalo through the processes, the legal processes mane ose pass through machiel kuomgi en court momiye ombulu through the supreme momiye teko through the Supreme Court momiye the legitimate power mondo bede komno kosebet kacha gik matimore duto gi eki ok gin gik mowinjore makero nego bene timo owacho koni ni en odwaro a strong opposition odwaro strong opposition manyalo konyo jo Kenya in terms of putting the current government ma en the leader into checks and balances. On the other hand otiyo gi met belie matindo tindo mar turo opposition ma odwaro mondo mi oversight nyiso ni jo Kenya let ma an go kama betie ni ka wuoyo kod oganda ka ok show any form of psychophancy ende kaka Kenya wanyalo chopo kama wanyalo dhi into a banana republic wanyalo chopo kama kata mana katiba marwa nyalo bedo mana kaka otas nyiso ni kam president osenyeo telo mar National Assembly mochako nyeo telo mar county mar Senate to biro loko katiba manyiso ni onge presidential term limit magi abuok mo wan go kaka jopiny momiyo wawacho ni members of parliament mawa gichung steadfast gi criticize where they are supposed to be criticizing and in the criticism form it should be positive and negative and gisane the current position marwa en we don't recognize the presidency ma William Samoei Ruto koro a position ma wadhigo mbele kako ganda no that is the path ma we are following up to the time mara ila modo dinga bro nyisowa ni mae kama onego benwa chakwa doke nikech ruoth en achiel to mana kaka thuon gweno en achiel masamo koki e dala to ka thuon gweno ariyo koki e dala tiyudo ka dala no kethore gisane thuon gweno ma koki e piny Luo to koki e piny Kenya ma pod wawinjo nikech ombulu manomiye en ombulu maduong' kabisa mane wagoyone en Raila Amolo Odinga make gi kanyo kora muge jwangwa winje pat jopinye county ma Mombasa ne ginto giwacho nare joja oko oyawre Mombasa uchiwo nare to kinyi makawuono giwacho ang'o gik mage matimore kanyo kawono watu wake chenro mar mbako romo ko agoyo mbaka e weche go maga siasa wacho kanyo ne chal mar siasa dhi nade kono ni Mombasa uchiwo yo machalo nade joja oko Erokamana ahinya Cleophas awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma Mombasa neno kochiewo maber ji nigi paro mopogore opogore to chutho odiochieng' ma kawuono ni ma wang'e ni jood bura odok ayanga e bura ji ni kod geno ni gidhi twak e wi weche mopogore opogore to chutho korka weche mag siasa nitiere weche mag uchumi to bende nitiere weche mag singo ma bende ne jatend piny Kenya osingo ni kochopo ndalo 100 to nego beno timo magi duto ado mana kawe mana pach jodak e kaunti ma Mombasa kani to gin giwacho ang'o ma giparo ni jood bura onego beni twakie e sechegi makoro gidonje e od bura chakna gi nyingi to inyisa ni to in pachi en mane nyinga iluongo ni Jono Nyango adak e Mombasa kaluwore gi maisha ma wananchi nigodo ngima osebedo matek kata kaka nyithindo nyalo somo maber onge nikech yor tich onge ohala bende odok piny omiyo osekelo maisha matek makata sani nyithindo moko pod ok nyalo yudo kata yo ma ginyalo dhi godo skul to sirkal bende no promise wananchi gik monego bed ni ginyalo timo ne wananchi ka sirkal modonjo matiyo sani nowacho ni bang' 100 days gibiro tekeleza e weche machalo kaka uchumi weche machalo kaka corruption weche machalo kaka mag schools
and farming. Paroni sani kuro wang'e ni jod bura dohoro donje bura yanga ang'o gini monego beni gitwake kata onego beni gimiyo priority e twak margi sama koro gidonjo ni sama gidhi donjo e od bura ni gima onego giket mokwongo onego giketi wach mar uchumi mar piny nikech uchumi mar piny dhi marach. Erokamano ahinya. Wayude pach jadak machielo chaka gi nyingi tinyiswa ni to pachien mane kwa ng'iyo weche mag ka seche mang'e ni jod bura koro odok e bura yanga. Erokamano an iluonga ni Kennedy Odhiambo Koi. Ana jadak ma Mombasa. Aparo ni kaka kawuono wabunge doke yaw parliament, gima duong' monego beni ging'iyo en kaka wach uchumi. Aparo ni sirikal mano donjo manyien ni pod tiyo gi budget manogo higa manokadho pok giloso margi. To nakwayo ni kagi medo supplementary budget gikete kaka gikete pesa moko kaka ginyalo duoko go wach mogo piny nikech sani adier kech ng'eny gik mang'eny kuo mar dhok kaka uneno gik matimore Turkana kocha ma nikech en uchumi mozorota. Mar ariyo pesa adwa ni gi wuoye wach basari, giket basari ni obed constitutional, gikete katiba nikech adier basari no konyo. To be adwa ni adier basari ni kadipo ni ogikabe katiba to gikaw basari ni gi start from the grassroots, from schools. Hapa ni jopuonj ma puonjo nyithindo ging'e nyithindo ma jochan ma basari ni onego beni konyo. Basari ni ok onego beni ituga go imiyo nyaka jok moko ma nigi uwezo. Ang'o madiere wacho wi wach romo? Waneno ka Azimio dhiga mbele gi romo mopogore opogore pacho ka kiani in pachien mane kaluwore gi weche mag romo makamagi. Okay, ba pachen ni okrach nikech entiere katiba to be sirikal be nyaka obed yu pinzani manyalo pinge, manyalo kokadho matin oko e ndara to nyalo duokeyo. Koro en gima ber gi kipon. Erokamano. Wayude pach jadak machielo suda machiegni kae chaka gi nyingi tinyisa ni to pachien mane bunge oyaw ayanga siasa waneno kotwere ntiere singo manochika ndalo 100 waneno kosekalo, in pachien mane? Okay, an iluonga ni Peter Otieno, ana jadak ma Mombasa kae e dala ma Nyali constituency. Kaluwore gi gik matimore e Kenya kae, mokwongo abro wacho ni bunge idhi yaw kawuono, to yepo mar bunge daher mar kwayo wabunge wa ni wayiero gi mondo gitinwa e od bura. Apani wan gi katiba mane wagone kura 2010. Katiba no omiyo wabunge ngufu. Chike duto te gi development mora e Kenya ka sani iloso e parliament. Ang'eyo ni sani gin gi supplementary budget ma gidhi ng'iyo. E supplementary budget kae e kama wabunge onego beni dhi keto e development ma mbunge ka mbunge dwaro. Ok wadwaro wabunge maduoko wa e dark days mane wabunge dhi go chong gi piny State House timiyo gi basha to giduogo giongo go jopiny. Sani katiba olosi maler ma opogo. Wan gi sidienje ariyo mar telo. Wan gi county government gi national government. Governor ka mbunge dwaro kata osiptal to ng'ama yot monyalo dhi ire mondo oketne osiptal e constituency mare en governor, not president. Mar ariyo, ka wuoyo e weche mag bursaries, daher mar kwayo ni wabunge otem matek mondo mi bursaries ogol e lwet wabunge go. Bursary odoge Ministry of Education mondo mi pesa ma sirikal tere skunde ka skunde ne nyathi ka nyathi 22,000 gi 10,000 omede. Apani jo Azimio ne oketo somo ne gidhi miyo wasomo manono kochakore primary nyaka secondary. En gima sirikal nyalo channel maber moloyo ywaruok gi gik moko ma wabunge kawogo mileage e constituency ni gikonyo ji to magi pesa wa ma en osuru wa ma wane mwagolo. Koro daher mar kwayogi ni gipitisha gini pes mag bursaries oterne Ministry of Education o channel pesa ni
e skunde direct ne nyithindo moloyo kelno wabunge odong' mana gi a few things ma ginyalo timo e constituency. E romo madhi mbele, adiera pile pile ka ng'ato kwali kata ka okwali to nyaka igo yuor, to sami go yuor jogweng' biro yuoro mondo konyi owinji ni to ng'ane ang'o matimore ne. Sani tok bang' dweche 6 nyaka ne wago e yiero ne waling', to ka waduogo wayudo ni dherwa manyicho kwal ni kamoro ma wang'e ni en kama nyaka waluwe mondo wabwakawe. Mogik ne sirikal mar William Samoei Ruto, sirikandni no oyude e msingi mar miriambo. Pile pile jatelo ma wuondo jopiny ma wacho convince jopiny gi miriambo. Seche mise donje loch, Nyasaye pando ni rieko minyalo tiyo godo. Aparo ni e sechegi onego wadoge wi chongwa matut mondo waful richowa ne Nyasaye mondo miwa rieko kaka Kenya nyalo dhi mbele. To ka okamano to pod wabiro medo thagore, ji dwa medo thagore, kech dwa medo theko, dhok dwa tho, gik moko dwa timore e Kenya ka nikech ok waikore mar mondo mi wawach adiera. Wach adiera ema inyowa wan jo Kenya. Wachung'ure adiera. Sa osechopo makoro nyaka wawach ni adiera en adiera, miriambo en miriambo. Mano e gima timore sani. Erokamano, mano mana pach jadak. Pod wamedo winjo pachgi kaendi, wawinjane ni to ang'a timore chaka gi nyingi sani. Yes, sani luonga ni Jared Otieno, jadak Mombasa kae. Kae adwa wuore weche ma kawuono wabunge dhi yawo parliament kawuono. Koro gima temo kwa wabunge mondo ng'i ni gidhi wuoye kawuono, giwuoye weche mag skul, sani nyithindo mang'eny kama pok odhi skul. Kech waneno kogiringo matek gidhi e parliament. Nonego gidhi e state house, nonego beni gidhi e state house, nonego beni gidhi e state house, nonego gidhi giwuogi president e weche mag skul kaka ji mang'eny struggle oko kaka chandore. Sani uchumi tek kabisa. Koro watemo kwagi ko giyie. To ging'ia ni skul malong'o. Kech apani kata ndalo mane Magoha ne nitie, the late Magoha ne temo wuotho kabisa ma make sure ni nyithindo teno dhi skul. Sani ka gichulo fees en problem maduong' kabisa. Koro adwa temo wuoye wach romo mar Azimio. Romo mar Azimio, Azimio timo maber kech lojni naneno ka ne udhi bedo marwa. Wan kaka wanjo dak ma Mombasa kae, kaka wanjo Azimio madongo waungo party leader marwa lwedo. Erokamano ahinya. Mago mana moko kuom pach jodak e kaunti ma Mombasa ka katimo loso ewi chenro madhi nyime e pacho kaendi. Ineno ka giwuoyo weche mag uchumi, giwacho ni jood bura bende sani odok onego bene gichiwo twak kata gitwak matut ewi weche mag rango ngima jadak e pacho kaendi. Ging'iane ni to weche mag basari nyalo bedo nade, to gi weche mamoko mag siasa bende waneno ka gitwak, nitiere jomoko masiro, moko chal ni kwede. To mago mana pach jodak e kaunti ma Mombasa kae kaluwore gi weche mag uchumi masani dhi mbele. To gi okang' makoro sani osechakore yanga makoro jood bura osedok e od bura mar TWAK e twege mopogore opogore. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya mano George Aoko kiwuok e kaunti ma Mombasa. Ote thoth kendo wamedo mana yudo gi kachiel ka gidonjo nyaka moko mawuok nyaka e mbui mag Facebook, moko bende wuoro nyaka e Twitter. SMS bende nitiere kanyare 3 en moro pile kwa winjo duondu kendo kwa winjo paro mopogore opogore. Sa osekalo sa 4 gi dakika 56 okinyi ma kawuono kendo koro adakelo twak ma kama e giko. Kapok achopo e giko mare, yiena mondo mi ayud paro mogik kata wach mogik kuom mheshimiwa Mauriri mano mak Nyamita mondo mi okonwa wach mare mogik e boda dakika 1 kae to chieng' machielo waluongi e studio kae koro mondo mi watwage moro makare ka onge ng'ikruok mag internet kata weche gi mag mbui. Koro achako kodi kata ng'adhir Sospita ka ntiere kaunti ma Kisumu. Sani atuda achiel kachiel kod Mak Nyamita. Mak Nyamita koro wanyalo yude achiel kachiel mano kokalo e mbui no mar Zoom kama ntiere kode mondo mi okonwa ne wach mare mogik nyalo bedo mane. Aya ikonwa kanyo ni Mak Nyamita bende internet mare osekethore kendo osenjaore, wabomanye mondo bi e studio kachiel. Watieko wach koro ka wantiere kod Sospita machiegni kendo koro miwa wach mari mogik e boda dakika 1 ni mar sa bende mano miwa kae koro oserumo kendo koro sanoda mana mondo mi watieki ote mari ne johera mag Azimio, johera mag piny Kenya, johera ma bende rito weche go mag Valentine nyalo bedo mage boda dakika 1 kende kae to watieki. Aya, nyalo bedo ni okwa yude yo moro makare bende, akwayo mondo mi
ogochne kendo mondo mi wayud ote mare mogi. Kata kamano wayuda ne ote mowuok e Facebook kacha ne giwacho nade mago feedback kata ka gintiere kar kanyo ne achiel ariyo adek moko mantiere kanyo e mbui mar Facebook. Nitiere Honorable Joseph Sefuna nigi ote mopogore opogore kanyo nigi ote mare. Wanyalo yudi e yo machalo nade ka wanyalo yudo ote mag Facebook. Ajmal Ofweneke wacho ni wabunge otim tich mane oterogi e od bura e bunge. Wacho ni State House ok yale chike. Nyamita tiyo ne jouriri maber kendo wamor. But wach mar dhi kuom Ruto to wadagi. Chunywa pod lit. Ote machielo mantiere kar kanyo ka wanyalo mana yude mondo mi ang' wayude Flavian Harriet Alango. Wacho ni Cleophas Morning. Most na jatelo, I'm following nikiwa Awasi. Ananeno ni tiyo kata romo gi jatend piny Kenya onge shida. Erokamano ahinya kuom ote mari bende wayude kar kanyo achiel kachiel. Owang' Martha wacho kanyo ni josiasa mapacho ka ng'eny to wigi osewil ni jopiny dwachgi ema giketo mbele. Uchumi sani to koro nitiere osedonje ICU. Erokamano ahinya. Kamachielo bende Govedi Orodi wacho ni Nyamita en ja ODM kendo chunye kod pache te ohero Raila Amolo Odinga. Waweuru keto siasa e weche dongruok manyalo konyo oganda Luo. Cleophas wuoth Uriri ine kod wang'i kaka injinia osetiyo ne jouriri. Abo biro Uriri. Uriri koro nyaka ta chope okinyi ma kawuono. Ote mamoko bende mantiere kar kae nitiere ote mara Peresa Dhiambo. Wacho ni Bungu wacho adieri e yo makare mano sospita kendo luo TWAK e yo moro makare. Koro ikono ne waseyudo sospita Obungu miwane pachi koro ka watieko TWAK. Nyaka sani ote mari mogik nyalo bedo mane nikech sa biche roseromo. Nego bedi koro wawuok kar ka. Koro agole dakika achiel akete nyiriri 30. Imose jodak ma kodele bende. Kamano maduong' Cleophas kendo mora ahinya odiochieng' ma kono kumiya thuolo mondo atwak kod oganda jokanyanam. Yena mondo awach ne oganda jokanyanam. Lweny mane wadhiye pok orumo kendo waikre kaka oganda ni pod wan e kedo. To sama un e kedo en gima nyalo bedo malit ahinya ka isekao jawasigu kendo idiyo piny. To wadu miparo nonego bed ni konyi mondo mi utiek jawasigu ema ywayo tiendi mondo jawasigu ochwoyi gi tong'. Mano en gero manyiso godo ogandawa gi jogo duto manyo yier kod ombulu magin wabunge ni sani e kinde monego gichung'e gi Raila Amolo Odinga motegno kendo gibedie toke gikonye dhiro agenda mare mar konyo Kenya mangima. Raila Amolo Odinga ose negotiate for developments mang'eny mathoth kabisa. Kata Kisumo kae ka wanyalo kwano port, wanyalo kwano projects mang'eny kabisa moseloso Kisumo kae kane gin kod owadgi moluoro Uhuru Muigai Kenyatta kane gin e handshake. Okawach ni Raila dhi handshake kaachiel kod Ruto mondo dongruok obi. But awacho ni Raila Amolo Odinga ok go adhoge nono. Kinde odhir wach to odhiro nikech oganda ok winj maber. Weche mag taxes kaka sani waloso wan kaka jopiny. Nitie gik mathoth ahinya kabisa ma ok timre yo makare kendo amor gi ja Mombasa no nikech oketo weche tek kaka onego bed ni iwachogi. Ker ma wan godo masani yena muda nyiso wadwa Nyamita ni kikogo agoge ahinya kendo kiko ber gi moro ahinya ni gik mowachogo ibiro tim. Kidek nolokre ja miriambo nikech ker ma wan go sani nosewuotho e Kenya kaka ne deputy president. Ko launch project mathoth monyiso jo Kenya ne dhi timore. Projects nyaka sama wuoyo kod niendi giduto gi stall kendo onge mosetimore kata achiel. Ma be chal mana mit bilie modhirne mana matin mana kaka chal kaka ng'ano madwa mako gweno. Bolo ne oduma to ka gweno osebiro kata onyalo nindo piny to gweno oketo oduma e bundiye to gweno sodho bundiye sodho oduma to make kanyo to odhi ochamo gweno. Mano gima nyis Nyamita ni mano bende gima nyalo timore negi kaka jogo manyodhi e State House. Erokamano ne mano e giko margi e siasa. To katieko kago erokamano jo party ma Kisumu county kanyoro nyewa romo kotelnwa gi Polakeo ma wa discuss kaka wadhi bedo kendo wadhi rwako nyasi maduong' ma wadhi timo ma Raila Amolo Odinga biro ka tarik 18 ma en chieng' ngeso wan gi rally Kisumo. Anyiso jopiny ni an kaka Obungu adhi golo pikipiki moingo 100
madhi sombo ji kor gwenge te ma Kisumu Central matero ji rally mar Raila Amolo Odinga madhi timore Jomo Kenyatta Sports Ground. Pod wagore kondele be pod wantie. Erokamano Nyasaye mondo ogwedhi. Erokamano Nyasaye bende mondo ogwedhi omed riti ka intiere kondele kanyo kora moge jwang' watieko twak okinyi ma kawuono kendo en morna pile ka pile kwakelo ni chenro makama e odiochieng' ka odiochieng'. Chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich ka ntiere kae kod jowete wa Sharon Ong'aw kod Joyce Oduor jogo bende mokero chenro obiro ni makare Bob Wafula gi jogo duto mantiere kanyo. Wagoni erokamano. Uje una samoro bende mondo mi wachop kata saa 5 gi dakika 3. Wagoni erokamano ahinya in bende kuom bedo kodwa kumoro amora mane intiere kar kacha. Ote mayoro to kwasomo kawuono en morwa kamoro amora ma intiere. Jogo maoro ote to kwasomo kiny ne wasomgi. Mheshimiwa wa Mark Nyamita wabiro luonge studio kachiel mondo mi watudre kode bende e chenro ma opogore. Luongane Cleophas Oluoch ne en mora mar kelo ni chenro duche ma kawuono chieng' tich ariyo ma en chieng' Valentine's Day. Gimoro amora mitimo time gi hera. En mogo koso maua. Sharon Ong'aw noyiero mogo, Joyce Oduor noyiero maua, Stella Beneda Ochieng' nowacho ni mogo lone gimoro amora. An ayiero mogo gi maua. Gibi gite. Uriti masani.